Oi Mourinho kura mugejwang kamora mora maintiere odhiambo makawuono odhiambo majaber makawuono oganda mathoth bedo gi chenro mamoko mabende giluwo ahinya giduto gintiere kar kae mondo mi wanene kendo wawinjane weche manyien mabende osebedo ka waluware okinyi makawuono nyaka sani makoro wachopo saa achiel mondo akelni wechegi mag ang'ich welo. Wadhi bedo ka kod weche mathoth ahinya mwaikoni ahinya ibed kodwa ka kawuono tarik 4 dwe mar 7 higa mar 2024. Wekni weche mathoth to mokwongo magi thundo weche. Tunaona tu salama inaendelea kukua mingi. Chenro mapile pile ne ochako doke wang'e bombe mapacho kae kateko mar ng'anyo medo duono. Shapo mchetu iliingia hapa ikakuza hivi ikakuza moyo itakuja mpaka huko. Kunaweza kuwa na wengi ambao wamekufa katika maandamano haya. Serikali inatumia lot of force. Anyuola mawede gi nyocha onegi ng'anyo ne ochako kawo ringre go e kar kano ringre Masiti. By among other things, trim down the size of your cabinet to 14. Jotend migepe ne obago romo gi jatend Kenya William Ruto. Ikinde mar riwruok jo-Islam to sundo ni kwan jotend migepe dwok piny nyaka 14. Machiegni nyakura magejwang' winja wechegi achiel kachiel mana kama yudogi nyakura magejwang' bed kodwa ka nyaka giko. Lendo makamagi bende nyayudo achiel kachiel kokalo e mbui duto te mag Ramogi TV, kama yudo kacha e mbui mar Facebook Ramogi TV, YouTube wantiere live achiel kachiel kacha Ramogi TV Kenya, ka SMS bende ndikonwa kanyo yudowa e area 3 ka bende yudowa e mbui mar X kata mano mar Twitter yudowa kacha @Ramogi TV KE ka tudi kod mbui duto te yudowa kacha Cleophas Oluoch mane Facebook fan page mara. Watude kendo wabedane kod ng'eyo ni weche manyien gi to dhi chalo nade miwa paro bende kotende kod weche manyien mabiro ni sani nyaka ngorom kanyo giko. Jaloko mar odhiambo makawuono en Wilson Ochuka, mano jaloko mar odiochiegni makawuono Jakobita. Erokamano nyakum kete kar kae. Adhi bedo ka kelo weche manyien. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokeo nyaka Sango machiegni. Chenro mag ohala ne ochako duoge wang'e dier boma ma Nairobi mano bang' ng'anyo mar rowere manyocha weyo lal mathoth kod mago mag mwandu bende mag johala. Arita kwe bende ne oridie boma ka obila obedo kacha ng'ech mano konde duto ma boma maduong' ma Nairobi mar neno ni onge ng'anyo ma otimore. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Ng'anyo manyotek twetako obila gwenyre kod jong'anyo dier boma ma Nairobi. Kod lwasi mamiyo chako ka gima duoge boma ma Nairobi kendo chenro dhi makare. Kata odoko ni muya mag iro malongo wang' pod miyo oganda gir karombe boma. Chal mar arita kwe chiwo geno ne jo ala kalore ni obila momanore kod ludhe mag gembe to kod tuor ne jonjore e dier boma. Geche mag obila okichore kendo obila mamoko moyedhi bende obedo ngech mar neno ni onge timbe makoch e boma. Watu wa biashara wengi wameona kwamba leo kutakuwa na maandamano na wakasusia kuingia biashara zao. Sasa kazi imekuwa ni chini sana. Maana yake kuna wale vijana ambao wamekuwa wakiibia watu, kuna wale ambao wamekuwa wakifanya maandamano yao ya kawaida ya amani. Sasa wale wa kuibia watu wamechochea watu wa biashara, wameona ya kwamba wataibiwa. Payama Moi Avenue, Kenyatta Avenue, manyotwere kod sandugu mar jogo motho, mawachore ni okel kod jong'anyo, gisani okwe kendo geche mode ng'wech kod jowuoth e yo manimba. Payama Uhuru Highway, to kod mago makangemi manyoliet kapas kod jong'anyo, sani okwe makare kendo chenro dhi mamuol. Last Tuesday tulikuwa na hofu sana juu tulivurugwa na kazi ilikuwa chini sana, lakini leo tukifungua kazi bado tulikuwa na hofu. But tunaona tu salama inaendelea kukua mingi. So tuna hope leo tutaharibika. Kata odoko ni kweni boma, johala mathoth to pod ni kod luoro kalure kod monj mag jonjore manyoya ko mwandu mag boma e kinde ng'anyo. Leo kazi iko chini, japokuwa watu wamefungua biashara very late, lakini bado watu wako manyumbani wanaogopa kuja town sababu wanahofia hali maybe kunaweza kuwa na hali ya taharuki nini. Sekta mar bodaboda igenie botipo kenda piko makomos ka joriembogo chama yule wi apiko ranyisi ni tich onge nege kalore kod onge mar oganda e boma. So far
nimepata less than 10% ya chenye napatanga on daily basis Hata watu kuuliza jia hata hakuna. Ajana na customers watu kuuliza jia hata hakuna. Kama mimi nimetegemea wanaosafiri. So wanaosafiri ndio mimi nimewategemea na wanaotuma vitu kwa sababu nafanya delivery. So unakuta kwamba watu wanaosafiri ni wachache. Na pia wengine wale ambao wananipatia delivery hawajafungua. Joalago ni kod kwa achiel ni rowere mang'anyo to kod mago mamayo ji e boma. I also urge the youth to consider us as business women and men here because we are very innocent in this situation. We are caught in the moment as well. Dekora makajwang luore mamiyo tieng' donje bugo gi okang'eye. Luoro no ememiyo johala mathoth oweyo moko ya ohalni mage kalore kod luoro moten kod ng'anyo mag rowere. Kata kamano ginyiso geno ne kalore kod kaka kwe medo duogo e boma, gibiro dhi nyime kod ohala. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Aya, geno ni tieng' mamoko bende nodong' e udigi chieng' ma kawuono. Kamano Walter Nyambaga. Kamachielo, rowere e kaunti ma Migori ochiwo siem ne jonjore ma oriwore kodgi kendo koro mayo oganda kod ketho mwandu e kinde ng'anyo mago mag kwedo jatend piny Kenya William Ruto. Magino biro kaluwore gi okang' mar moko kuom rowerego chungo nyamburko e apeyni moko e kaunti ma Migori kendo kawo pesa kuomgi. Jaod bura ma Oriri Mark Nyamita bende okwedo maundu makoro medo donjo e ng'anyo manyocha ochakore mana gi kwe. Jafwambo marwa Jo Juma miwalerno. Kata beni gwenge mathoth e pacho ka rawere ok ne obago ng'anyo makwedo piny owacho, moko rawere kaunti ma Migori ne owuok oko mar bago ng'anyo bende koro kwedo tend jatend piny Kenya William Ruto. Rawere gi ne obedo kod rakruok kod obila e chuny boma ma Migori kama ne gidino apaya. Ng'anyo ni kata kamano ni ochope kod kwan rawere sanja mabende giko to obila ne okeyo katiyo kod iro magolo pi wang' kaachiel kod lisasi. Ng'anyo ne oweyo ka chendego mag wuoth kaachiel kod ohala ne ochung' e boma ma Migori. Mr. Ruto asikie tu kilio ya vijana. Juu vijana wako wengi na vijana wako na power ya kuchagua serikali. Weya komnot walos Kenya gi ng'ama chielo manyalo tiyo Kenya ka manyalo winjo ywak jopiny. Maka jopiny owuoyo kaka koro sani ojende wawuok oko to nyalo winjo wamwadhi mbele. E kinde ng'anyo no pogruok ne onenore e kind rawere mane owuok oko mar ng'anyo ka kweth moro mar rawere ne ywak nitie kweth machielo mag jonjore makosirore kodgi kendo koro kelo koko e kinde mar ng'anyo. Ketho mwandu makoni kaka ng'anyo man wang'anyo last week ne wang'anyo maber karomo koro gimoro saa 2 otieno gidhi magikaw rech minewa magichamo mano gima lit to akwayo jo Migori ndara maka lamni malamu ma ok lam gi Ruto. Waweuru wang'o lam, waweuru ketho mwanduwa. Sama kori ketho lam, to wane mwaringo, kiny wane mwaringe. Kamoro ne odini lokani. Kidwa dhi loka cha yudo ni nitie jomoko e iwa ma kawo pesa kuom ji. Mabe samoro kata ka pesa no pod ok igole, to gidonjo kuomi gi ngufu kata gi teko moro mondo miyo gitimre nade gi mayi. E kinde ng'anyo ni pogruok ne onenore e kind rawere mane owuok oko mar ng'anyo ka kweth moro mar rawere ne ywak nitie kweth mag jonjore ma osirore kodgi mabende koro tiyo kod thuolo mar ng'anyo e kwalo jopiny. Atimuru ng'anyo mana mamuol kaka GNC dwaro tok mar kwalo ng'ato kata mar mayo ng'ato nikech wang'ere wate to wan jo Sunai East wate to wan jomodak around Sunai East ma ok ni kia ng'ato ka ng'ato. Message manye ipas na sirikal osebedo past kendo sirikal osewinjo kendo gi duol man malo kabisa e wach manye wantiere godo. Jok makoro sani nitiere barabara ok gin jok manyiche nitiere gi tabuka sani koro gin jonjore. Koro da kwayo oganda wa ma nyikwara mogi ahinya jo Migori makoro sani chako dino barabara chakre saa 7 gotieno. Wane mwakoro waketho thurwa. Rawere gi wacho ni ok gibi yie mondo koro jomaundu ti kod thuolo mar ng'anyo e mayo oganda mwandu mopogore kaachiel kod ketho mwandu e kaunti ma Migori. Koro wakwaya were ma owetewa mwang'anyo go e boma ka wang'any gi kwe kendo aneno ni yot mondo mi watim gini gi kwe kaka watime makata ka koro askeche wan ge yiwa to kwe wan go nikech gin kama ritowa. Ok wabiyie gir ng'ato kethe Sunai East ka wawinjore nikech magi property magwa mag nyiminewa wuonewa
owetewa kata giri ok diyieno kethre to joka to biro ang'owa matimo luting. E kinde ng'anyo mar tich ariyo mar jumane, rakruok bende ne obedo e seche ma midhiambo e kind kweth ariyo mag rawere, ka kweth moro ne seyo kweth machielo kuom bedo kod paro mag kwalo mwandu mag johala e boma Migori. Ywak osebedo ne nitiere kweth mag jonjore ma osebedo ka koro dina paya kendo kawo omenda kuom jowuoth matiyo kod apainigo e seche mag ng'anyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoro moke jongi winjo kanyo weche mag wang'o lam. Kiki wang' ndara, idhi tiyo gi ndara no machiegni kanyo. Kamachielo, anyuola, wede kod osiepe mopogore opogore koting'o anyuola mar Wilson Sitati. Rawera ma jahigni 22 manyocha otho e ng'anyo mar kwedo paro mar chiko omenda. Odiochieng' ma kawuono ne ochopo e kar kano ringre ma City, mano mar golo ringre mag wedegi. Wilson ne en japuonjre mar kar tiegruok mar Olympic mayudore Kibera e kaunti ma Nairobi, kendo anyuola ne kaachiel kod anyuola mamoko koro dwaro mondo sirkal okonygi e chenro mar iko jogi. Geche lure achiel bang' machielo. Geche moting'o ringre ji manyocha owito ngimagi wuok e kar kano ringre ma City e boma ma Nairobi. Jogi ne owito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chiko omenda. Wede kod osiepe mirimo loyo. Pi wang' ridore. Wuodh jogi e piny kae orumo. Ranyisi en mar sanduku. Oriti gigoyo ne boma ma Nairobi. Anyuola mar Wilson Wekesa Sitati, ma jahigni 22 kaachiel koda ka jowetegi mawuok e kar tiegruok mar Olympic Kibera, ochopo mar kawo ringre jogi. Alikuwa mzuri kwa sababu hiyo Monday alikuwa tu mzuri akifanyiwa massage huko kwa department ya beauty. Hata vile tulipata hiyo ripoti kila mtu hakuamini. Hatukujua kama hiyo kesho yake hatutakuwa na yeye. Ni huzuni kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye tuseme kwa jamii yao alikuwa ni kama ndiye anategemewa kwa sababu ndio kijana wa kwanza katika ile jamii, na pia naambiwa ndiye alikuwa wa kwanza baada ya kumaliza kidato cha 4 kuweza kuingia kwa masomo zaidi. Tichario juma mokalo mane koko kod ng'anyo kwa kopacho kae, Wilson ne ochopo e boma ma Nairobi ka uchiemo mane orne kowuok dala gi Bungoma. Ne osebedo mana Nairobi kuom dwe achiel kende kano biro chako somo. Mtoto wetu hakukuwa kwa maandamano. Alikuwa ameenda kuchukua mzigo ya chakula. Hata hiyo chakula bado iko North Rift. Hatujaenda kuichukua. Sasa tutachukua tupeleke wapi? Wilson ne okodok dala. Simbe bende ne olor. Chunya nyuola ne ochandore. Ne omanye kuom ndalo 3 kendo ne giyudo ringre kar kano ringre ma City ka osewito ngimane. Kukuja hapa City Mortuary ilikuwa na picha zake. Vile hivyo alikuwa amevaa tu hiyo yenye mmeona hiyo picha sasa iko kwa hiyo portrait. Hiyo ndio tulikuwa nayo. Na vile tulikuja tukapata hapa morgue attendant. Vizuri alikuwa amepiga picha ya hao watu wote, hiyo mili yote. Tukamuuliza akasema hebu kuja muangalie tuone kama mtamtambua hapa. By bad luck tukaangalia vile alikuwa amevaa hivyo tu tena ndio hiyo picha yake ilikuwa hivyo kwa simu. Anyuola ne okoni ringre Wilson ne okel gi obila ka giwacho ni ne achiel kuom joma ne ng'anyo. Lipot mar bero yango ni ne ogo kore kod rungu kod gimoro madik bende ne ogogo ng'ute. Wilson ne en mana wendo e boma. Ngimane ne odhi kamano. Niko na huzuni. Sijui iwapo vijana watajieleza kwa serikali na hamna yoyote ambaye anaona kwamba watoto wanajieleza awasikize. Sio kila mtoto ambaye anaenda kutembea ama anaandamana ni mbaya. It's very painful. Unajua mzazi kuleta mwanafunzi shule aende another step. Unajuanga it will bring change in your family, but you can imagine wazazi wake saizi they can imagine that their kid amekufa kwa cold blood, innocent. It's very painful. It's hard to accept. Anyuola mar Wilson kod mamoko mane ochopo e kar kano ringre ma City koro kwayo sirkal mondo ogol negi osigo mapek mar iko jogi kendo kelo kwe tok ng'anyo. Ningependa serikali iwe kisimamia haya mazishi mpaka hakikisha kwa ule mtu ambaye amefariki amezikwa, na pia ningependa serikali ipe fidia kidogo wale ambao wamefiwa, sababu utapata wale watu wengi ambao walipatikana kwa huu mkasa wengine hawakuwa waandamanaji, ni wale watu walikuwa wanapita kama huyu kijana alikuwa ameenda kuchukua chakula. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.
Kamachielo moko kuom riwruoge makedo ne ratiro mag oganda okwedo okang' mane obila okawo mano mar tiyo gi teko mathoth e kinde ng'anyo mano bagi pacho kae. Gino manokelo tho mar ji mosekelo tho mar ji mohewo 40 ka ji mohewo 350 pod yudo thieth bang' yudo hinyruok. Gikwayo piny owacho mondo mi oluw chike ma pacho kae kendo rit ngima oganda jo Kenya. Kata en kinde ng'anyo kata bende gidwaro bende mondo duol ma ochung'ne nono tij obila IPOA mondo ochak timo nonro ewi nekgo. Lidia Okeo nigi ler. Riwruoge go makedo ne ratich oganda ose obila kuom tiyo gi teko mathoth e ng'anyo ma osebed ka itimo e pacho ka kama ji mohewo 40 osewito ngimagi kendo mohewo ji 350 dhi mbele gido thieth e osiptende mopogore opogore ma thur ka. We strongly condemn the violence witnessed during the recent protests in Kenya, which has resulted from both the excessive use of force by the law enforcement and also the presence of what appears to be hired goons. The police's use of lethal crowd control weapons like water cannons, tear gas, and live ammunition, among others, against peaceful demonstrators has led to unnecessary injuries and fatalities. Gikwa piny owacho mondo mi ochiw arita makare ne oganda jo Kenya nyaka e kinde mag ng'anyo kendo neno ni ratiro mag oganda okorochi. We remind the state that its duty is to ensure that during protests, the police have the obligation to maintain public order and safety while respecting and protecting the rights of citizens to assemble and express their views peacefully. Gidwaro mondo mi chak tim nonro kokalo kuom duol mar IPOA mar ng'eyo adier ewi nek ma kamago ka bende giseyo josiasa matiyo kod jonjore e rocho ng'anyo mar kwe kendo ketho kod yako mwandu. Immediate accountability is imperative to restore order and uphold the rule of law. It is essential that the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, ensures those responsible for these actions are held accountable swiftly and transparently, ensuring that citizens' rights to peacefully assemble and express their grievances are protected and respected. Bende gidwaro mondo mi jatend piny Kenya William Ruto ya udhod twak makare mana kaka nosesingo mondo mi winj duond oganda jo Kenya kaka yor geng'o midhiero manyone ne pacho ka kinde mag ng'anyo. We are also calling on them to ensure accountability for those responsible for the violence and opportunistic crimes seen during the protests and facilitate open dialogue with citizens to address the root causes of the protest and work towards meaningful solutions. Matimore kinde ma jotuo 24 dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Kitengela level 4 bang' nyo achiel gi magina e kinde ng'anyo kama moko 3 manochwad gi magina e wigi yudo thieth e osiptal ma Kenyatta. Nilikuwa pale tu kwa parking yetu, hali askari walianza kurusha tu marisasi. Mimi nikiwa tu kwa gari, nilikuja nikanipata nikaruka chini. We received yesterday a total of about 38 clients who had some gunshot wounds. These clients, there are some who had some soft tissue injury and some had some gunshot bullet wounds. Moko kuom jotuo go mayudo thieth lero ni ne giwuok oko mar ng'anyo e yor kwe kinde mane moko kuom jong'anyo nochako kuo gino manomiyo apisas magarita wito iro malongo wang' kendo chielo gi magina. Wamenitoa, nimetoka dhieta sahi na sahi ndio niko hapa. Tulikuwa tunaandamana sasa na ilikuwa peaceful. Kwa hiyo maisha imekuwa ngumu, lazima huyu jamaa aangalie njia anaweza kubadilisha hii uongozi yake kwa sababu tunaumia. Lidia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Koke sigana mar Lidia Okeo nyakoro Ramogi jwang' warango ni tenderuok mar oganda jo Islam mapacho kae SUPKEM kwayo kwe kachiel kod twak mapiyo kaka achiel kuom yore mag duoko arita kwe pacho kae bang' ng'anyo ma osebet kadhi nyime jumbe mogwaro. Riwruogno ma okelo kanyakla riwruoge ma opogore dwaro jatend piny Kenya William Ruto mondo oduok piny kwan mag jotend migepe nyaka 14 odin rode mag kelo tiyo marach gi mwandu jopiny kachiel kod loso mapiyo duolno mar yiero kata IBC. Undertake an overreaching reorganization of your government by, among other things, trim down the size of your cabinet to 14. Rid your cabinet and government in general of those functionaries named in corruption, waste, fraud, and abuse of public resources.
immediately reconstitute IEBC, undertake and facilitate the audit of our public debt, enabling public participation in an inclusive, transparent, and accountable manner. What we are saying is that if members of parliament can fly to go to outside this country for benchmarking, or they can go up to Mombasa for 2-3 weeks to go and discuss matters when in the National Assembly they've got all those facilities, should be cut down. We are saying that actually all these unconstitutional offices that have been set up, they should be dismantled immediately. We are saying that all those refurbishments of State House and other places which are not essential should be cut down. But what we are also saying is that the JSS, which is a very important section of education, cannot be cut down. Those teachers should be employed and money should be found for them. So we're not saying that actually Kenyans should suffer now, and that should not be an excuse for the government to refuse services for the people of this country. Governor ma Nairobi obolore tenge kod weche mag tiyo gi rowere ma jendeke e ketho ng'anyo mag rowere mag Gen Z e chuny boma maduong' ma Nairobi chieng' tich ariyo jumani. Ka otwak kod jofwambo odiochieng' ma kawuono, Sakaja owacho ni ng'anyo mar chieng' tich ariyo ne oyude kaunti ma Mombasa e romo kod jotend migepe mage. Chris Owino miwaler. Bang' weche wuok ni kaunti ma Nairobi ne otiyo kod rowere ma jendeke e ketho ng'anyo mamuol mag rowere mag Gen Z chieng' tich ariyo jumani e chuny boma maduong' ma Nairobi, Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja owuok oko kendo chayo weche makamago. Unajua hizi jifanya tu una cause. Ka oloso kod jofwamb weche bang' chopo nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne omenda, Sakaja okwedo weche makamago ka olero ne ochuo kome buch ten migepe mare e kaunti ma Mombasa chieng' tich ariyo. So a clip on Tuesday of alleged goons coming out of City Hall, which I asked that to be investigated. I myself was in the coast. We've been there for the whole week with our cabinet, just doing our end of year, retreat and replanning for this new financial year. The financial year ends in June, and I would hate it that something like that would have been planned from City Hall, from wherever it is. Piny owacho, rowere mag Gen Z, riwruok mar Azimio kod riwruoge makedo ratich oganda osebedo ka seyo jonjore kuom ne donjo e ng'anyo mamuol mag rowere mag Gen Z kendo ketho mwandu mag johala. Normally when you're in such a situation, the first casualty is the truth. And when the first casualty is the truth, opportunistic politicians even try to bring themselves into such, a move to taint their opponents, And so if somebody would try to claim that I, the governor, was meeting people to plan violence in City Hall, while one, I was in Diani, number one. Tend migao mar arita kwe ne oseyo moko kuom josiasa ma pacho kae kuom siayo jopiny matimo ng'anyo e wi chik mar omenda. Kata kamano, Sakaja ogoyo debene kit siasa mare kaka siasa maler kapamba. I have always believed in siasa safi. I've always believed in that freedom of expression, even when it is not within my political, side of the equation. You remember a few years ago, I released, or rather I sought the release of an opposition politician who was incarcerated, and that was because he had insulted the president, because I believe people should express themselves, not do it that way. And so I really condemn that. I condemn those who hurt other young people, those who destroyed businesses, we have buildings that burnt. Sakaja osiro rowere mag Gen Z kuom golo dwondgi e weche mag telo ma pacho kae ka ojiwo jotelo wetene mondo ochik itgi ne dwaro mag jopiny. Our young people have expressed themselves. They've expressed themselves loudly. The freedom to express themselves is something that I've said repeatedly. I said 2 weeks ago when I was in Kiumbuini, groundbreaking for the new stadium, that is a sacrosanct right that needs to be protected, and we should not suppress it at all. We should allow people to express themselves. Unfortunately, a lot of those were infiltrated, by goons. E komachielo, Sakaja opako serikal mar kaunti ma Nairobi kuom choko omenda maromo bilion 12.8 e hiko mar 2023, 2024. We have hit a revenue record of 12.8 billion shillings, never performed by any county since the advent of devolution. We had planned that it be at least 13 billion, which is what we'd have gotten if we didn't have the unrest last week, the final week of the financial year. But we were able to at least get to 12.8. There are days that we went as low as 10 million. Ne oyango ni kaunti ma Nairobi
nigi geno mar choko omenda maromo bilion 20 e hiko mo mar 2024 2025. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kamachielo, duol mano mar jotend migepe pacho kae obago romo odiochieng' ma kawuono kanyakla kod jatend piny Kenya William Ruto e twak ewi yore mag reso budget kod geng'o kethruok mag mwandu ahinya to kaluwore kod okang' mar jopiny kwedo paro mar chik mar omenda higani. Jotend migepego oyiere kanyakla ni arita kwe osedok e wang'e bang' ng'anyo ma osebedo kadhi nyime mag dwaro ni sirkal ofung pek mar ngima. Romono oyango bende ni migawo mar omenda dhi nyime gi kongo kendo bero budget mano mar neno ni odin fuok madhi bedo kaluwore gi lwaro paro mar chik mar omenda maigani. Jatend piny omedo jiwo ni chenro mage ne jo Kenya otegno kendo en kod adieri ni adieri biro nyiedhore lela. Bende oseyo jogo mawacho ni gin achudhe kod josiasa ma odonjore ng'anyo mag rowere kendo chako maundu. Nyokoro moge jwangi kanyo koro daka uyo mokwongo karka wagoniro kama nenya kumkete karka jogo duto maluwo chenro e konde duto mara piny Kenya bane kama wa kawe yuyo mokwongo to sani some oteri adek otenre kod weche manyien mwakelo ni odiochieng' ma kawuono kama ko jwang' David Omondi ojanya ka Nyabonda asedonjo kaka pile mos kod kuyo mara odhi na nyuola kod osiepe manowito jogi e kinde ng'anyo mokalo. Polise go bende ndalogi biro mana chopo mano kokalo mbui maro mar Facebook achiel kachiel kama gintiere karka mamoko bende ntiere Omoja George wacho neno waka ntiere Rusinga Island kendo mor gi chenro mara ng'ich welo odhiambo ma kawuono ka tiote madonjo karka kendo wacho ni wawinji maber kama ntiere Kisumu Nyalenda Katuoro wako Nyasaye mondo donji e chuny sirkal mondo winji wak jopiny wanto wantiere gi kuyo mar wito George Polo majaka buoch nyinga Joyce Polo erokamano ke Nyasaye okel chuny George Polo kama okwe weche thoth nyakora moge jwang' to gisani jogo duto mosebedo ka ndikonwa erukamana ahinya kumoting'o Rosso Uma Omungu Abel kod mamoko Pamela Uma kod Guya Cleophas wacho ni wabiro e yo makare weche manyien odhiambo ma kawuono wadogo kod mathoth nyakora moge jwang' ikete mana kae chenro en mag weche manyien mag ang'ich welo wakaw yo masani kik dhi mabor. Sani be wasetimo research mo ayudo ni mo nyang' en mo minyalo wirede dend. Ohala ni an awuon asetime kuom higni mang'eny. Jok madogombo timo ohala mar pest control e gweng' mar Kwale County that is 002 kik giluor mar chako ohala. Mokwongo sheria mar pidho nyang' nyaka mi thuolo gi jo wildlife gi control nyang' mawuok e Kenya ka dhi oko. It's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Wuoth e chuny kit ngima. Puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. E tielo mar ariyo mar sigand Princess Julie. Agwenge nwabedo go motera ngine dhako nyaka tero chuo kige tendo to gimiyo na were ni nohera e wuoth mar thum
omedo miyowa maling'ling' mopondo. Jorusinga dwara mondo giter Amerika. Nena kwero jogo. Pod ahero Julie. Kata sani, I love Julie so much. Tich abich ni eng'e jothumbewa. Chakre sa 2 okinyi gi Solomon na Tito Kafaya. E Ramogi TV. Machiegni kire nyakromo ke jwang' magi weche manyien magang'i chwelo. Jakom mar Kesha kwayo sirkal mondo neni ochiwo omenda ne sikunde e sama owinjore. Willy Kuria, ma en jatelo ma oyier manyien, osingo mar chako twak kod sirkal kokalo e migawo mar somo. Eneno ni omenda mar somo or achiel kachiel e sikunde. Ka Kuria bende oseo sirkal kuom deko chwalo omenda e sikunde. Gino mawacho ni chocho chenro mag somo. Ka oloso sikund sekondar ma Murang'a, Kuria olero ni penj maduong' ma pacho ka osebedo kanyo ka idonjruok godo kod jogo ma ok opuodhi kendo miyo duoko osebedo makare e gwenge mathoth pacho kae. Okwayo duol matayo penj nek mondo miyo oketo kenge makare. Put the education of Kenya to have been able to be in the education space at the national level as our very own principal from Murang'a County in Murang'a High School. And we know he has been a hardworking man and he has given us exemplary results as an institution, and he has been able to put this institution into the global academic map nationally. And we also know the same effort he has put is the same effort he will put in negotiating matters headship in this country. And even so, I would also urge the new Kesha chair also to work together with the KEPSHA, that is the colleagues in the primary school, so that together we are able to better the education standards, and especially in the CBC curriculum. One of the issues that we are having is the issue of capitation, and we are urging the government to ensure that with the 22,244 per student is actually reached per year, because currently what is available in schools is roughly 10,400, and this is too little for runners. So we want the entire capitation to be directed to schools so that they can be able to advance education as far as tuition and operations accounts are concerned. Sirkan County ma Homa Bay e riwruok kod riwruoge mopogore ma ok mag sirkal ochako gedo mar boma ma ibiro ti godo e timo ohala kod pur e lowo mantiere e kiewo mar gwenge ariyo mosebedo ka yware thuolo mokalo. Ranyisi ni kwe mochwere koro dhi betie. James Latano nolimo kar gedo no kendo koro oikono lipodne. Wachopo e gwenge mag Riwa. Riwa en gweng' mane tong' mar jodak makochia mayudore od bura marangwe kaachiel gi Karachuonyo mawuok e od bura ma Karachuonyo duto kawuok e kaunti ma Homa Bay. Ogendni ariyogi e higni mokadho nobedo kod tulo ka gilaro lobni mariwa, wach mane okelo sigu kaachiel kod aginga manokelo lal mar mier mwandu kaachiel kod ngima ma nomiyo gwenge mariwa ojwang' kuom higni mokadho. Limbewa e gwenge mag Riwa warado gi jaduong' William Otieno. William Otieno osedak ka kuom ndalo mathoth kendo ong'eyo mathoth kaluwore gi tulo manowuok e gwenge mag Riwa. 75 to dhao nochako kak dhimu nobiro kroch kan gembe mang'o malup gi bang' kut kano osalogi 1945. Koro kanyo dhao beta koro kokaw 10 years to wanyalo dhao gi kak dhimu. After 10 years wanyalo dhao gi kak dhimu. Kotimore 2010 208 to ne director of land wa Nairobi nikech koko ne ng'eny mondo nyis boundary between ko Uganda kak dhimu. Wadhi Kawiti primary school. Koro kanye mane director of land osome boundary kaka noti. Yudo oboke mar bedo gi lobni, sirikal mar kaunti ma Homa Bay koriwore gi joket mwandu mopogore opogore. Koro sani osechako gundho boma e gwenge mag Riwa ka giwacho ni ma biro kelo dongruok manyien kendo nyayo pith manyasani ma biro kelo dongruok kendo biro kelo nyak ne jodak mar Riwa e kaunti ma Homa Bay. Value chains ma waketo mbele wan kaka Homa Bay nikech wan timo value chains mang'eny kaka ji puro bando, ji puro bel, ji puro nyanya, ji puro watermelon gi gik makamago. Mago gin value chains. Value chains mwadwa tele e Kenya en value chain ma pamba,
and ineno kantie kae jokan mwandu weche mag jinari, value gi spinning, Medin Thurwa dwa bede. Value chain mar rech, ineno ka wan gi Victory Farms kae gidwa ni mondo gitim fish processing ka konyalore. Mano value chain mar edible oils. Wan gi investors mang'eny marita ni production bro chalo nade. Wang'eyo ni Riwa biro kelo tije ka, but in addition to that, Riwa biro kelo nwa skills manyien ma waonge go. Nikech kembe mabo biro ka biro puonjo jowa tije manyien. En lo manochwero remo to koro sani en lo mabiro kelo nyak kaachiel kod dongruok ne jodak makarachuonyo kaachiel kod jodak makochia, to moloyo obiro bedo mise mar kwe ne ogendnigi. James Latano, Ramogi TV, koa e kaunti ma Homa Bay. Eweche magwala nyakromo ga jwang jolupo mawuok e gwenge ma Baringo obago ng'anyo mano kadho wedhi makono mano ka gikwedo chik mar tend lupo makoro chuno gitiyo kod tonde mago mag lupo mag inji 4 mano ka giwacho ni ok mi giyud rech maromo e kinde ma giluwo kinde ma gintiere kiluwa. Jolupo go wacho ni chik makamano tamo gi yudo rech ma en yorgi mano mar yuto mapile ka pile kendo koro miyo ngima gibedo matek. Gilero ni rech ma giyudo dok chien ahinya e kinde ma puothe bende koro ok tim maber kaluwore kod oro ma osebedo e gwenge makono. Jatend migawo mar pur kod pith e kaunti ma Baringo Rispa Chepkonga korka kore osingo mar yudo yo makare mar konyo jodak makono. Tunaomba msaada kutoka serikali kwa sababu hapa tuko na watu karibu 3,000 wanapata household karibu ni 600. Ndio chakula yake anaenda kuteka samaki ili watoto wasome kwa shule. Sasa watoto karibu 10-20 sasa wako hapa jana shule mpaka sasa. Tukienda huko kuna madam wako kwa fisheries. This must go kwa sababu amenyasa watu wetu. Tukienda huko anaharasi watu. Hakuna kitu kingine tunategemea kwa hii kokwa. Kazi yetu kwa kokwa ni samaki. Kilio yangu ninalilia serikali. Mtu angalie, hakuna kitu kingine tunahitaji ni neti tu hii tunatumia. Samaki na hii neti ile tunakuwa tunatumianga. Hii njine hakuna kenye inafanya kwa bahari. Unaweka hata kikaa 3 days. Hakuna kitu. Bado unaenda kutoa na kuleta nje. Na unategemea nini tena? Kitega uchumi ya eneo hili ni moja, ni samaki. Na kutega samaki sio mbaya. Lakini tumekataa ukatili ambayo maofisa wa shirika la fisheries wapenye wanatufanyia. Tunatega hapa, wanaenda huko, wanachukua samaki yetu, wanaenda kushika na kwenda kusika. Juzi recruitment ya fisheries ilifanyika. Watu waliandikwa kazi around 15. Hata moja kutoka Highland hajaandikwa. Sisi watu ya Highland tumenyanyaswa kwa muda mrefu sana. Nyakura magajwangi ma okoro daka oyueyo mar ariyo kendo kauntiere karkata kale ote mag SMS 3-6-0 Cleophas Ramogi TV Anzak kawuok Homa luochere makare an Brian Pinky wakwayo Nyasaye mondo oked chuny Filipo Yugi manalipo kama ukwero kama nanya kumote mari police owere acho ni police owere gi nego ji walamo Nyasaye mondo mi oked chuny jogo ma igoyo kama ukwe mano ote mari gikona nyingi kama iluwa achiel kachiel Ilari Ojwa bende wacho ni kachiel Nancy Ochola luwo ka entiere county mano ma Kwale ero kama nanya ka entiere kodwa kachiel Damaris Amondi wacho ka neno kachiel ka entiere gi Dana mano Mary Okelo Nyatieno aneno ka entiere
e gwenge ma Semereru kendo moranye gi weche manyien sani koro dhi chuno mondo mi atim gik mathoth anya mondo mi ayud Ramogi TV achiel kachiel. Erokamano nya kuom ote mari ochopo dama kamoro achiel. Ote mar Umoja George Nwaseyudo Alphonse Otieno. Erokamano ahinya ka ote machielo mar ber ilocho Ramogi TV ler ahinya neno chenro kantiere Ruai kae bende wacho ni ote maber ochopne mama ne Lucy Akinyi mano mar Game Kambare kachiel ka gineno news mar Ramogi TV achiel kachiel gi Janet Eunice Olympians gi Jaden Ramogi TV ler ndi. Erokamano kuom ote mari Steve Nyakwaragai Mombasa Migadini wacho ni wantiere ler kae kendo luwo chenro achiel kachiel. Erokamano ahinya e mbui mar Facebook kanyo iluwo chenro. Onyango Kevin mar Nguku Kanyadoto bende wacho kae ni weche manyien chopo na yo makare nitie Ndiwa Sub County. Evangelist Ward Omuya haleluya wacho ni blessed people of Ramogi TV wacho ni news ber ne maratari kendo lemo no achiel ka. Erokamano nya kuom lemo mabende chwalo no achiel kachiel. Erokamano kuom ote magu mamero donjo no kae ka engineer Ben Maina wacho Ramogi TV koro ler ahinya. Uluoch Olo Jalambwe wacho Ramogi TV ler kendo mor ka. Victor Vidal Wanyango Ramogi TV an Victor Nyakwar Flora Nyaboge wacho ni aneno achiel kachiel kantiere Chiga. Erokamano nya kuom ote magu. Waduogo kae kod weche mamoko moting'o weche mag tuke. Kik idhi mabor ka sani ka waka ywe ibedi gi paro more chunyi ni nede mag lupo ka iluongo gi nade, gin ga gogo koso gin tonde koso gin nede, iluongo nade kama intiere. Ote machoko yao oro mundo tude chal kachiel. Kik idhi mabor. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Uko single wewe? Niko single mbaya. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Huo sasa kukudishia kama vile kulikuaga. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Kwenda toka hapa. Hadi ndado lipiga. Toka hapa. Dial *811*344# to get mtu wa past glory. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main kuto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just punjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Machiegni weche tuke. Team mar Harambee Stars biro rakore gi team mar Cameroon, Namibia kod Zimbabwe e tuke mag manyo tiko mag tuke mag pinje Afrika mano AFCON ma higa mar 2020 kod abich mibiro bagi e kind dweche 3 giko higani. Timbe biro tugo tuke 2 e dwe mar 9, tuke 2 dwe mar 10 gi tuke 2 dwe mar 12 higani. Kenya ne oketi e port mar 3 e draw mane otimo odiochieng' ma kawuono e piny Afrika ma milambo. Ka Zimbabwe nowuok e port mar 4, ka Kenya nowuok e port mar 3, Namibia gi Cameroon nowuok e port mar 2 gi mokwongo kaluore.
timbe ariyo mabiro tieko e thuolo mar ariyo mokwongo e grube 12 biro ng'ado tiko mar yuoro e tuke pinje Afrika ma ibiro bagi e piny mar Cameroon. Tarige ma ibiro bagi e tukegi ochor nyime nyaka tarik 21 dwe mar 12 higa ma 2025 kendo biro rumo tarik 18 dwe mar 1 higa mar 2026. Kocha ma Shujaa jotuk rugby mano mag rugby 7 gikoni Kelvin Wambua osegolo listi mano mag jotugo mabiro dhi e Olympics mag tuke mag Olympics ka thoth jotugo mane otugo Challenger Series oluongi e timno. Jotugo adek mawuok e tim mar jotugo mar rowere biro riwore gi e timno e boma mano mar Miramas mano e tielo mogik mag ikruok. Shujaa notieko rako margi e alap ma Kasarani chieng' tich adek bang' timo rako margi mogik pacho kae kapok giwuok kendo gidhi e pinyno mano mar Ufaransa. Shujaa nigi ting' mapek e tuke mag Olympics ka grup margi gin gi timbe kaka Argentina ma gibiro tugo godo tugo mokwongo. Gibiro rakore gi timbe mamoko kaka Australia gi Samoa e grube. Mano bende kane giwuoyo gi jofwambo jotugo go nolero ni ting' ma gintiere godo pek to geno ponitie. The tournaments out there, and I think the hard work here will obviously bear fruit in Paris. Paris, yeah. Before even we head to Paris, I think the experience that we brought was to tell them how it feels to just qualify for that Olympic sport, and the boys did themselves justice to get that only Africa sport to the Olympics, and now heading there, I think just a game at a time. Aya, koro watieko nyakoro mogejwang' ote moko pontiere kata kago niro kamani sebedo koda kata chake nyaka sani mano ka waluo chenro achiel kachiel odhiambo janamba kapio jaseme Ramogi TV nenre maber ahinya gwenge masemi Kajulu koker kae erokamano ahinya. Jaki wacho ni aneno chenro yo makare Cleo ma Jacqueline Ngala mar Bondo agone shele adhis Moscow mituon mar George Polo mambende nera erokamano ahinya. Soja Shem Otho wacho ni oimore aluo chenro achiel kachiel nyaka sani chopo no yo makare kwe makende molando mondo mi ochop ne oganda watho mamos na minwa Isdora Otho kantiere ndiru kagan nyakora mogi jwang da somo giduto githoth waduoko ka sadeke weche manyien no kan ka kenda nantiere ka kod jaloko mar Omen Wilson Ochuka mano jakabuoch Kobita ero kama na kobedo kodwa ka na kelo weche manyien nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka Tsango oriti masani.